Wang sai chenro mar buch jopiny kawuono nigi jatelo Eliud Owalo men jatend migao tudruok lony manyasani erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano. Jatelo ing'eni seche midonjo kani to neno ka joweteu moko nitiere kaka otimnegi lokruok gi jatend piny Kenya. Wachni inene nang'o be miyi kibaji moro amora ito nyingi to ne onge ka lakini jou to nitiere moloki. Ing'eni president ema appoint cabinet secretaries kata principal secretaries. To kendo president nyalo wilo jomo appoint ko kako timo ang'owa kako ohero koneno ni nitiere lokruok madwarre mondo tich otire maber. Koro ano kane rachne kar kanyo ero nikech gima sirikal onego bed ni timo en service delivery konyo jopiny. Ka president oneno nikech ing'eni en obet malo kucho ong'iyo gik moko oneno gik ma wan ok wane. Koneno ni kotimo lokruok eka jopiny nyalo yudo konyruok maber kaka dwarre kaluwore gi singo mane sirikal omiyo jopiny. Mano ni kare. Jomoko bende seyo ni lokruok nyalo mana biro ka jomoko kati maber. Omiyo koro golgi e migepe man gintiere no mondo temgi e moko. Mano kanyalo wacho nikech kiwacho ni ng'ato kati maber to kumodhie kumoko tere cha to odhi tiyo maber. Ok anyalo wacho kamano. Okay. Ogol ng'ato ni ng'ato ok ti maber. Okay. Kamano. Koro wadhi ane weche mokelo wa kaendi mondo wagomba